Milambo manyo thuolo mar mondo mi ne gidhi gitugi e tuke mag World Cup mar Under 17. Par ni piny Kenya e tielo mar ariyo biro bedo kadhi tuke mag World Cup kendo Elizabeth par ni kane Kenya tugo kod Namibia no gol mar 5 kane Kenya tugo kod team mar South Africa tielo mar ariyo mano tug Nyayo kaendi ne okelo penalty mane Kenya logodo gol mar 2 aito bang'e ne oloyo gol mar 3 ka Kenya go South Africa gonde 3 machielo wuok e county ma Siaya gwenge mag Onding osome school primary ma Onding ma kaka nwago sigana kod Elizabeth Alizeba Opiyo kendo motikonwa chenro mar Oimore nyinge no Chieng Emmanuel jan mane lokonwa ne en Belinda Phillips. Hilos kodwa e chenro mar Oimore Ramogi TV orono gomba kutio record gigo misebedo kitimo ahinya tugo ne team mar Kenya Under 17 nyalo nyisowa ni nyingi en ng'a to iwuok e gweng' mane tisome school mane? Ginyinga iluonga ni Elizabeth Alizeba Opiyo asome school mar Onding Comprehensive School. Kamano Elizabeth ning'eyo weche ma ni chako hero weche mag tugo adhula kija higni adi? Weche mag ball na chako kaja grade 3 higni 6. Kamano en ang'o gini mane omiyo ichako hero weche mag opira? Nitiere ng'at mano ma kulweti kidhi go opira koso ne chaka kendi? Nachako nikech naneno kaka wadwa biro gosiepene dala to gitugo kanyo kora be na join gi ka achako tugo kori. Kamano school ma ituge Elizabeth kata kama iwuok e gweng' nitiere team mar nyiri to team ni en mano chakore kinde mane kata isebedo kidhi e team na chal nade? An gi team miluongo ni Victoria Sports Academy o train Onding kanyo. Kamano e kinde ma coach no biro monyisi ni in ema koro yieri kendo kawe mondo mi idhi riwri gi team ma oyier mar Under 17 mar Kenya mar higani kane iwacho ni news ni ochoponi ni winjo nade? Namor ahinya kaka nakia pok nachopo ga Nairobi to ne first day na mar wuok dala kadhi Nairobi. Namor nan gi coach na dala to en mano onyisa ni awuok kadhi Nairobi. Kamano seche mo team ni yiero machal kama indi kindi jotugo moko to ne wachang'o nikech ing'eni utugo ji mang'eny talents bi ng'eny kama untiere alafu in ema koro coach biro ni in ni ema koro mi thuolo mar mondo mi amak lweti wadhi kod the tug ne Under 17. Kang'e gima ne giwacho lakini ang'eni ne gilemona ng'enggi. Kamano bang'eni ji nodhi half time ka en 1-0 untiere dressing room kacha coach loso ginawo gini pano nyalo bedo no wachi mano miyo kanu duogo second half to notio matek ema kuru duogo yudo gol mobedo draw mar 1-1 aito bro gomba kigwende mano biro ang'o gini mano wacho kinde mane untiere half time kacha? Yen to no wang' nochopo kacha ka yen no wang' ba jok mane nochako go no dawo negi asto wan jok mane noko nonyiso ni kodonje pap to kik watim fuo ma jogo timogo. Kich coach seche moko ne pango nyalo pango kaka no pango seche moko no kodonjo aito koro duogo second half Kenya loyo gin 1-1 aito coach koro luongi ni bi mondo koro oketie pap kaka sub e pachi ang'o mane timore gin ang'o gini mane pango timo kidonje pap ma bende kaka neno Nyasaye noyie mondo mitim gin ang'o gini mane pango timo? Namor kano luonga nikech tiek kiluongo gaji ka ng'ato dhi donje pap to namor na coach wa mane timo na wap na nyise ni kadonje pap to nyaka dhi alo ama nyaka chiw assist kaka na donjo mane gima natim. Idonjo kendo ni roko aparo ni namba 7 donge lawi ne namba 7 to poko ka kata dakika 1 to idhi gi mpira nyake box ichenjo defender e pachi ni rito mondo mino gwe mondo mi yud penalty kosindo ga mpira mondo dhi e goal nikech video no biro ka ichenje ni rito aito go piny to yudo penalty ang'o mane nitiere pachi gi kinde no ko pas ni mpira no? Mano no kang'e ni dhi bet penalty en mana ni kuom pacha na dwa miyo jawadwa ball mondo miyo lo. Kamano aito ja South Africa ntup ni marach moyudo penalty idonje pap mondo mi idhi kel assist kati kel penalty nyawadu moro mi penalty mondo go aito loyo ne chal ni nade ni winjo na? Namor kaka an ng'ama nokelo penalty no. Namor kamano bang' Kenya yudo gol ma obedo gonde 2 kuom 1 opiro chak kendo goye mathin aito koro in ema intiere wing 7 to wiya nyalo yuli gi jatugo mano paso ne opira ko wuok e dier pap nyalo ngisa nyingi jatugo no? Luonge ni Brenda oyudo mpira ko kuom defender to paso ne opira in embere ngo opira kirie gol ine makoro dilo mpira mara dik pokiloyo ang'o ma nitiere pachi nikech goalkeeper ma South Africa ne biro
to gie pachi seche man ringo go pira no to jo South Africa nitiere toke ang'o mane nitiere kanyo ang'o mane kwano mane mane goyo ni rito ma goalkeeper biro kor kiloyo kwano mane mane nitiere pachi gi kideno gi pacha noka nang'eni kasekalo jogo to onge gima ne gitim na toka kanyo ka gimula to mano kendo mana foul moro to kipa naneno kaka oji position e goal no we na space bathe konchiel to kone mana goye tugo rumo kendo koro Kenya oseleo team ma South Africa gonde 3-1 ji dok e dressing room jo fans osebiro ne gimor jo piny nitiere kanyo jotelo mopogore biro mondo mi one opira ene chal nade kodhi e dressing room to gi kaka team ne winjo tok mano ji nomor koda coach nomor koda ji te ngata ni congratulate na kuom konyo team abena moro kian kaka na konyo team abende kamano ne lengo na mar team e game no moro Kenya kano dhie World Cup mar under-17 mama une iwacho ni team mar ariyo makoro dhie World Cup e pacho kainde Kenya kainde en chenro mane maseneno godo Kenya nokudu thuolo maluok e group stages wang' nun gi chenro mane kaka team mar under-17 mwinjo ka coach wacho to kod majotugo moko dwaro wan kaka team players no lengo wa mokwongo ne kalo qualifiers to koro kaka wasekalo ni wacho ni group stage no wang' nyaka wakal to waduok ne jo Kenya Cup e dala kamano iyudo thuolo mar mondo mi dog dala kendo usebedo joloch idok dala jogweng sikul kaachiel kod jima moko bende koro nong'eyo ni Elizabeth en ng'ama chali norwaki nadi dala jo skul nomor koda dala nomor koda jok moko norita maneyo kadok dala mamor ne gimiya maua namoro jo skul ka kiny na dhie skul jo skul we nomor koda jopuonje na madho nyaka sode skul skunde manie kor gweng' jaga bedo gi challenges mopogore seche moko chal mar pap kamitime training gig tugo chal nadi e team maru ma skul kachiel kod team e kor gweng' challenges to ntie mokwongo skul kata getu onge godo pap rach klasi kata onge okobuk kalas yani ok gibeyo skul ni kite pap olengre dhi nyime gi train kamano dala wabok ber ahinya koro ang'iyo gi life no koro life mar gimora mora rach na ng'iyo go koro ne encourage ama mwabe nyisa ni tuga kamano kaka wang'iyo dala kae kamano joma nyasiro ko timbo wan gi girls to wan nyaka gi boys to wan gi challenges mang'eny kaka awacho pap rach skul be rach onge gate to girls be ji onge boots ji onge go kata socks jersey mag training balls onge go moromo babes onge godo koro ka ginyalo konyowa gi mago to gikonyo kamano ang'eni jatugo ka tugo to seche moko nitiere gi lek mar team monyalo biro dwaro tuge walamo ni Nyasaye bomi thuolo mondo mi iwuog e under-17 midonje Harambee Starlets ma bende tugo team maduong' mondo idhi nyime gi tugo lek mari seche moko chieng' moro ka Nyasaye nyalo bedo noyawo mochung' mbele kucho in team mane mi inyalo gombo tugo ne koso team ma nyalo biro konyi dongo talanta mari nyalo bedo mana makare kachopo mbele kono tanyalo gombo tugo ne Chelsea Girls asega neno kaka gitugo ta anya gombo mondo atuge team kamano en ang'o manyalo nyiso jomoko mantiere gi talanta ma seche moko luor ni wan to koro dala ka pap chal kama ok anyal dhi tuge to in to iwacho ni pap rach lakini pod jiwori en ang'o manyiso nyithindo moko matindo manyalo dwaro mondo mi tugi nyithindo man dala kanyo nyiso gi ni ket wigi piny abe nachako mana kamano bachopo kuma ntiere koro en mana bidii hard working discipline to ibo chopo mabor kamano wanajua Bahir Shakiri wanajua Afrika kuna kucha wanapanda tena Kenya wanaingia tena Kenya nguvu mpya Liz goal Usiamini nguvu mpya Liz Acheng Opio nyota wa Onding Primary amefanya kweli